Kuyo okwako gwenge ma Kahiro, ward ma Mukure e kaunti ma Kirinyaga bang' ka miyo moro ma jegni 60 noyudi konegi kendo ringre owiti e puoth kawa manondao machuok kowuok e dalane. Jalup ruoth ma gwengego Joseph Muridhi gi dhinjo yango wachni ka jodak ma gweng'no manopong' gi mahuno chopo kama nokwanye ringre miyono moyang kaka Esther Wambui Mudhike ka gidwaro mondo obila otim nonro e wi nek ma kama. Higa mokalo obila moro mawuok e gwengego noyudi konegi ka koro gidwaro nonro maler e wi nek ma kamago. Penjo mathoth koro medo nyuolore e wi gima dine mi neg miyoni ka onge gimoro amora manokwal kuome. Omenda maromo shillings 1,500 mane en go noyudi uku ne ka lot kabich mane odhi ng'iewo bende orere kanyo ka ringre otere kar kano ringruok ma Kerugoya korito bero. Kanipatia ujumbe kuhusu kuna mama mmoja anaitwa Esther Wambui aliuawa, amepatikana leo asubuhi na inadaiwa aliuawa jana usiku akielekea nyumbani, na pale ameuawa ni kama mita 500 kwenda kwake nyumbani. Kuna pesa ambazo ziko kwa mfuko yake, hakuna kitu aliibiwa, kwa hivyo ilikuwa kama ni makusudi tu. Sisi kama wakaanji wa hii area, mimi nataka kusema hii maafa inaonekana kila wakati, sababu juzi tulikuwa last month kuna kijana mmoja ambaye alikuwa askari, alikuwa ameuliwa kwa kahawa. Leo sasa ni mama ameuliwa kwa shamba. Mimi nataka kusema ile mambo inatendeka katika area ya Kirinyaga si mambo mazuri. Ningetaka kusema pia hata serikali wakati inapatiana barua za watu ambao wanauza pombe, watu wa virambu, serikali hiyo ikiangalia. Kapodwa ntiere weche magarita tend arita